Basi johera mag Lolwe TV, agone Nyasacho erokamano motimo ng'uono mondo wachak warad kodi janeno okinyi machalo kod ma. Iluonga Reverend Taibu Ouko, an wuod Nyakach, alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church. Owara ahero Yesu. Okinyi kama Nyasaye otimo ng'uono mondo warad kodi kuom wach mondiki kendo yiena mondo asom kuom Muma e wach madwa nawuoye. Som koda buk mar Ruodhi mar ariyo. Ruodhi mar ariyo abiriyo chakre adek nyaka abiriyo. Som koda Ruodhi mar ariyo abiriyo matindo adek nyaka abiriyo. Muma wacho niya, noyudo ka jodhoho ang'wen obedo e dhoranga Samaria, ne gipenjore niya, ere gimomiyo warito mondo watho ka? Ka wadonjo e dala to kech ni kuno, wabiro tho. Kata kwamedo bet ka, pod wabiro tho athoa. Ber wadog ir jo-Aram ka ging'wononwa to wanabed mangima. To kata ka gidagi, bende wanatho. Omiyo kane chieng' osepodho, ne giwuok mondo gidhi kuma jo-Aram ojotie. To kane gichopo E dho kembegi ne gipo ka onge kata ng'at achiel kanyo, nimar Ruoth Nyasaye nosemiyo oganda lweny mar jo-Aram owinjo koko mar geche gi farese michalo oganda maduong' mi ne giwacho kendgi niya, Winjuru, Ruodh Israel osewako ruodhi mag osewako ruodhi mag jo-Hiti gi mag jo-Misri mondo obi oked kodwa. Walam Nyasachwa. Nyasaye maduong', jateko mar Kalvari, in ono wasepuoyi, amiyo nyingi duong'. Okinyi ber, Nyasaye, kuom seko keto jogi piny mondo owinj kuomi. We wach ka wach mabiro wuok e lewa Obed konyruok ne dhako kata dichwo, jaduong' kata dayo, kijana kata nyako. Nyasaye madhi winjo wachni. A malo Nyasaye kikoro wechegi, kimiyogi teko gi nyalo. Asepuoyi kech ija adiera pok nilokori. E nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O awacho niluonga Reverend Taibu Ouko. Owara ahero Yesu. Aja neno ni Yesu waro ng'ato, Yesu chango ng'ato, Yesu pong'o ng'ato kod teko mar Roho Maler. Okinyi ka Nyasaye otimo ng'wono mondo warad kodi kendo e yor tudruok mar TV, kawane thuolo manok janeno mondo wapor kodi wach mondiki. Asomo Muma e kitabu mar Ruodhi mar ariyo, abiriyo, adek matindo nyaka abiriyo. Toro mar wach yie madwa nawuoye en manyo kar pondo. Mano e wach ma Ruoth Nyasaye omiya gokinyi mondo walalre kodi jal mawinjo kata jal maneno. Ondike Muma masomo e kinde mag Muma noyudore oganda moro ka lweny ne pek mokalo e kind jo-Israel kod oganda miluongo ni jo-Amon. Lweny nogore ka oganda koganda ne kedo gi oganda machielo. Wachno nodhi kamano e kindeno ma Jehova nowalo janabi miluongo Elisha wuod Shafat nokete kaka janabi. E kinde noyudo ka nitie ruoth mane iluongo Ben-Hadad, mano ruodh jo-Amon. Nowako joge gi jolweny mondo gidhi gigeng' ne jo-Samaria. Kendo ne gilworo dala Samaria ma giketo diere. Mwacho ni chieng' onogo mane Ben-Hadad ruodh Amon nolworo Samaria mondo gikaw pinyno. Ondiki ni ne giluore nyading'eny kendo ne giluore aming'a gino nodhi nyalandre ma wachno nomiyo kech maduong' nowuok ne jo-Samaria. Kendo onge ng'ama ne wuok kata ng'ama ne nyalo donjo e piny Samaria. Kech jowasigu ma jo-Amon noluore kendo ne en lweny mano iki, en lweny manofundi, en lweny mane kelo tho. Sama ne gibudho ka gilworo dalano, ka jolwenje okichore mondo orakre gi jolweny mag jo-Samaria, luoro nodonjo e kambi mar jo-Samaria kendo ne gipondo e ute ka ng'ato ka ng'ato donjo e ode. Kech ji noluoro lweny mar jo-Amon, ruoth ne ger. Benadad ne ok en ruoth mar tugo. Ne en ruoth ma ka nowuok ne lweny to oduogo gi gima nodwaro. Wach ma nokelo luoro kuom jo-Samaria kendo wachno nochuno mondo gipond e ute kaka mane ginyalo chomo onge. Ondiki nikech nowuok maduong' Jo-Samaria nosechamo gik mane gikano mane gimanorego mane gidong' e udi morumo. Ochieng' moro ondiki ni ruoth mar Israel ne wuotho e ohinga mar dalane gi malo. Wang' opo ka dhako moro mar Samaria noywak matek konene, ogo koko ni ruoth yaye konya. Eka ruodh Israel nopenje ni to idwa nakonyi nang'o? Ka ruoth Nyasaye ok nyal konyi, an to dakonyi gang'o? Dakonyi gi cham koso divai? To chako penje, penjo dhakono ni to ang'o machandi? Mano penjo ma kata in ang' napenji janeno maneno kinyi kech weche wuok magalagala machandi kata kama ibedeno in gi weche machandi. Ruth nopenjo ne dhakono ni ang'o machandi? Eka dhakono nokone ni winjo wach tek kech e kindeno kech nowuok asasa ma wi kanyna ning'iewo kod fedha maderom kilo achiel. Magi gik mane ji chamo. Kendo owuoyo mar akuru atonga achiel be ning'iewo gi fedha achiel mar apar mar 20. Mane kaka ne ing'iewo owuoyo mar akuru. Magi gik mane ji chamo ka chiemo noserumo. To wasigu olworo Samaria moketo diere. Sama ne dhakono wuoyo gi ruoth mondo okonye, to ruoth openje gima chande. Eka nowacho ne ruoth ni winjo, nyo wawinjore gi dhako moro ni mondo ogol nyathine makayo mowuoyi mondo wated wacham ka kech olowa. Gima watim onge, kuma wachomo tamowa. Piny ogowa nying'ing'a, wadong' kamano ka wadiedo. Sama nwawinjore, nagolo wuoda mokwongo mowatedo wachamo. Eka kinyne, sama koro sa noromo mondo wated wuode wacham, tayudo kopando wuode, kendo gima ne wanyalo chamo onge. Ondiki ni wachno nodang'o dend ruodh Israel, kendo wachno nochande. Wach momiyo noyiecho lepe ka en e wi ngango en e wi ohinga. Ji ne onene korwako piende gugru e nangane. Osach sechego mirima nomake gi gima ne timore e piny. Kendo noneno janabi Elisha ka janabi ma miriambo manyalo miyo Nyasaye kelo mirima e piny. En kich mane ji koro chamore kendgi giwegi. To wachno Omiyo ruoth Israel nowacho niya, Nyasaye ma ruodh piny mondo okweda kawuono ka ok ang'ado wi Elisha maketo piny. Sama nowuoyono, to oyudo ka Elisha bobedo e ode gi jodongo. Gibedo mos gimbeko. Roho Maler wang' ofwenyone gima ruodh Israel wacho ka dhako cha osewuoyo kode. Wachno Nomiyo Elisha owacho ne jodonge ni ne, jal ma janek cha biro oseoro ng'ato mondo obi ong'ad wiya, to ka ng'ano pok otundo, Elisha Roho Maler nowuoyogo. Sama ng'ano nodonjo, Elisha onyise ni winji, Ruoth Nyasaye kawuononi, mano jaduong' ma jagach ruoth ema noor mondo ochom Elisha. Kama Elisha ne nitie to wang' Elisha onyise ni winjo kiny sama kama a atonga mar mogo mayom ne ng'iewo mana otonglo achiel. Nyiso ni ruoth osechako timo ono. Eka Nyasaye mar ono mar teko notimo ono gi dho janabi wacho ni gik moko wilore. Kech Nyasaye owinjo ywak mag joge. Kiny sama kama, atonga mar mogo mayom ne ng'iewo mana otonglo achiel, kendo shairi atonga ariyo be ne ng'iewo otonglo achiel. Wachno nochando jaduong' ma jagach ruoth, kendo wachno ne ok donjne. Ka ji nyalo weyo chamo wi punda, ji nyalo weyo chamo wuoyo ma chak yud gima chamo, to oganda mar jo Amon bolworo oganda Israel oketo diere. Gino nenore ni onge geno e gino, kech oganda cha nie jela gin e twech, ogeng'negi, othung'gi matek. Tek Elisha to wuoyo ni kiny sama kama ne ng'iewo mogo mayom atonga otongla achiel kende. Jaduong' nonyise ni winjo wach miwachono, kata debed ni Nyasaye oyawo dirisni mag polo to ok nyalre. Elisha okone ni winjo jaduong', in nine gini gi wang'i to ok dicham. Wach momiyo ondiki niya, sama lweny ne ger to wang' Nyasaye otimo ono, noyudore jodho ang'wen kama somo adek nyaka abiriyo. Jodhogo ne gin e ranga Samaria, gibedo kanyo gi ler, gin e chandruok, gin e kuyo, gidiwo ka dhoho ogonegi piny, kama ginyalo chomo onge, jadhoho ng'ama dewo onge. Sechego be lweny ger, gibedo kanyo gi diedo, to luoro Nyasaye ne gimanyo kama ne giring gidhi giponde. Ket Jaamon ogo matek, onge ng'ama wuok, ng'ama donjo onge. Idwa ng'i ka ikawo dala mar Samaria. Samaria bo luor thuond oringo donjo e ude. Kama ng'ato chombe onge. Gima ne inyalo ng'iew dukni nolor. Ka jo-Amon ni oko gi atungegi mag lweny, gin gi aserni gi tonge. Imanyo chuny jo-Samaria dwa cham. To aluoro Nyasaye mar ono. Jodho ariyo ne nie rangach. Kanye mane gikwame. Kanye mane level mar dhogi oketogie. Kama ne ginyalo chomo maber ne onge. Jal ma nyalo nyalo dewogi be ne onge. Gin okwedgi gi oko. E kindeno jadhoho ne ok bed e dala. En nobedo e rangach gi oko. Keto nyalo ambo kisa jomodong'. Wach momiyo nokwedgi kanyo. Kama ne gintieno, wang' gibedo piny kendgi. To giwachore e kindgi giwegi. Kamoro kamoro wacho niya, ang'o momiyo de wasik ka wabedo ka mondo warit watho ka? To machielo dwoko ni ka wadonjo e dala, kech ni kuro wabiro tho. Ka wadok ir ja-Amon to be biro negowa. Koro watim nang'o? Wabed ka, ka be ka wamedo bede, wanatho. Giseneno tho. Kech dho en tho. Dho en kiunko maduong'. Dho en kuong'. Dho en chong' diwo gi lewo. Gikwamo maduong'. Gikwamo e dho rangach gi dhoho. Ei dala kanyo be kech nitie olor ne jo-Samaria. Ne giwacho niya, wewa wadog ir jowasigu. Jo-Amon kata gidhi negowa. Kech kwamedo bedo ka pod wabiro tho. Ka wadonjo e ute pod wabiro mana tho. Ka wadonjo e dala wabiro tho. We wadog ir wasikwa. Jo-Amon kama gin otieno, kanye ma wabiro chomo tir. Kata weche tek, kata giger, kata gi ang'o matimore, wanadonj ir jo-Amon. Nyasaye ma jaono, sama jodho omanyo kar tony, giringo gimanyo kar pondo. Sama lweny ger kuma gichom onge, wang' Nyasaye wuoyo e chunygi. Giwacho ni gidok ir jo-Amon. Gima mora en niya, Nyasaye nokelo koko maduong' mar mahu matek e kambi jo-Amon ma giparo niya, ruodh Israel osewako jolweny mag jo-Hiti, jolweny mag jo-Misri osewaki mondo obi orakre kodgi. Nyasaye noketo koko maduong' mar tie farese ka giwinjo tie farese gi geche. Wach mano miyo jolweny mag jo-Amon nogwe ng'wech matek kar rang'ich welo ka giweyo gigegi kanyo, ne giweyo chiembgi kanyo, ne giweyo gig lweny kanyo, giringo gidhi kuma gidhiye. Sama jodho nodonjo, gibiro ka giluor, gibiro ka giluro, gibiro ka gin gi koyo, gibiro ka gionge geno, gimanyo kar tony, giyudo ka kambi onge ng'ato, giwuotho gichako chiemo, gikwanyo ng'ato kawo gima odwaro, gikawo fedha giringo gipando. Nyasaye osetimo hono mokwongo. Odaro jowasigu mane odeng'ore Samaria. Thuolo oyudore kendo. Wawuo kodi dichwo. Sama wuoyo okinyini, wan piny ni kama rach. Piny omoko, piny okwam. Ji olewo, rangeye olewo. Wapek e piny te. Jal makonyo wadgi onge. Wadwaro kar pondo. Nyawinjo ka ji wacho ni stay home, stay safe. Omera we akoni, dala onge geno. Gini okalo geno mar dhano, mar paro mar dhano. Gino dwaro ng'ama oringo pondo kuom Yesu. Jok moko nyo ringo kawuok e town kuma ginitie, moko ringo dok dala kowe ni geno ni kanyo, kowe ni kanyo safe, kowe ni kanyo kar pondo. Abiro mondo akoni gokinyi, pondo ni kuom Yesu Simba, pondo ni kuom jateko mar Kalvari. Jal moringo pondo kuom Yesu, mano e jal manyalo bedo gi geno, mano e jal manyalo kwano nadier kwe nitie. Wach mogore piny en wach modhiero ji ng'eyo, nyaka jotelo gino odhierogi, kata mana ndeke mane wuok oko ong'adi onge dhi kamoro, gino dil kodi kama nitie. Ang'o matimore? Oseng'ad movement mar ng'ato kama intie ma gino yudie, miyo ng'ato nyalo manyo Yesu kinyi, wacho ni winjo, in e kar konyruokna, in e ohingana, in e Nyasacha mageno kuome. Ere kaka iwinjo kinyi? Chunyi wuoyo nade? Jopesa yande ringo tony e pinje maoko ka chandruok oyudogi, ka lweny omuoch, ng'ato nyalo tiyo gi mwandu mondo oring odhi kama safe. Kawuono Nyasaye gi mirima olo mirimbe piny mochwado piny te, onge wuok to onge donjo, chalo piny Samaria kama nodini ne ji. Pesa ni ok nyal konyi. Wach miyalo kinyi ema inyalo winjo kawuono. Kata in dhako, kata in dichuo, kata in jaduong' masikong, to in gi wach machandi, wawuo kodi kawuono gokinyi. Kata iwinjo ka tuono osedonjo kuomi moketi gi luoro, we awuo kodi kawuono gokinyi. Wan gi Yesu jateko mar Kalvar, en kende ma en gi geno kawuono ma ng'ato nyalo ringo donj kuome kata weche olorore kawuono. Wan gi Yesu jateko mar Kalvar, en kende man gi nyalo. Chunyi wuoyo nang'o? Jodhoho ka be nokwamo. Samoro ikwamo kama initie. Chunyi go kibi kibi. Kama ichom onge. Dhano nigi chandruok. Olor kuonde te. Nyaka dakteche ma ji nyewe ni geno nitie. Sani kidhi e osiptal, neno daktari en 1000. Samoro tuoni no bok ithiedhi. Osiptende mang'eny olor. Wacho sani wadil gi korona. Mano chwat mar Jehova. Dhano nyo ringo we Nyasaye. Ka devil worshiping omedore e piny. Ng'ato ka ng'ato lamo gigo mong'eyo. Kanisni olor sani. Kama ji nyalo yudo konyruok. Wawuo kodi in ma jal manena. Ma Nyasaye otimoni ng'wono. Kata gikel gik magalagala miwacho ni mago nyalo geng'o. Wakoni kawuono gino kalo pi gi sabun, gini dwaro remb Yesu. Chaina nyo nitie pi ma ji logogo mano ok geng' tho. Mano mirimb Nyasaye. Gino dwaro remo kende mar Yesu Nyarombo ema ng'ato nyalo logogo, ema ng'ato nyalo pondie, ema ng'ato nyalo donje. Jal modonje remo kende, mano e jal man kama safe. Ere kama ineno ni safe? Ere kama ineno inyalo pondi ne korona? Ere kama ok onyal yudie? Sani piny ogoji nyang'eng'a, kama ng'ato ringo dhi onge. Iwacho ni afadhali oyudi e odi. Odi kanyo be kama ipondeno, kech ni kanyo. Ochalo wach jadhoho mano okwame gate. Giwacho ka wadok e dala, kech ni kuro maduong' mabiro negowa kanyo. Ere kama ditony idhiye? Kata ginyiso ji nopondo e udi. Home is not safe. Gima safe en Nyasaye ma ka ng'ato oyudo to oyudo gima safe, oyudo protection, oyudo full dose. Chunyi wuoyo nang'o? Ere kaka ineno? Ere kaka ineno dhako? Owadwa ineno nang'o? Jaduong' ere geno? Kata obed tuo mar remo, kata okimi mochami, idong' kidiedo kanyo, bwok ni kumi maduong', iwuotho e liete jomotho, kata ibed kijana, geno olwal kuomi. Sani ji noseriemb e tije, jok mane tiyo yudo ka namba obedo reduced, moko oriemb chuth, ke tuo modonjo, winja maber, kata geno lal, kawuono wawuo kodi, geno pod nitie, tiche morumo, dhood ng'wono pod oyaw, iwinjo, Yesu pod ngima, nyalo timoni ng'wono. Ere dwaro mar chunyi? Ere dwaro mar chunyi? Kata weche tek, Yesu nobiro ni gik matek. Nyasaye ola mirimbe piny, iteme gi rieko, kata inyiso ji ni mondo ji obed mabor. You isolate yourself. Gimitim, chori machiegni gi Nyasaye, kata ibedo mabor gi dhano, chori machiegni gi Jehova. Mano e dwoko, mano e kar tony, mano e kar pondo ma ng'ato nyalo neno ni safe. Ng'ama omadho remb Yesu, ng'ama opondo e remb Yesu, mano e jal man kama safe. Gino kalo sabun gi pi ma ng'ato logo, joma riek logo kamano, pod githo athoya. Gino dwaro Yesu simba, en kende ema nowale. Muma wacho kisomo weche mag ndalo mar ariyo abiriyo matindo 14 wacho niya, an Jehova ka joga miluongo gi nyinga obolore, jogo lamo kadwara, giweyo yoregi maricho. Gima dwarore sani dwaro jok machung' e mbuga mar piny mar piny Kenya, dwaro jolweny manok. Gino miyo nyaka ngocho dok e udi, ji ok lam kata wacho ni ji timo homes fellowship, gino onge. En patan ma Satan oketo mondo oneg go spirit mar ji mondo kik lam Nyasachwa. Tang'eyo Nyasaye maono kata otek ibiro lam Yesu kama intie no, in ming'eyo wach mikalie, kata ikalo wach matek, kata gigi olorore, kata oriembi e tich, kata nyithindo kumichomgo onge, in kodi e dhoot nyaka skunde nyo olor. Kech Jehova nyoneno kilamo jochiende e skunde mag boarding, nitime devil worshiping, olor kuonde te nyaka osuptende. Gima ber mane inyalo yudo onge. Wach nomiyo Jehova nyo oloro gik moko. Muma wacho niya, ka an Jehova loro polo mondo koth kik chwe, kakelo dera gi bonyo mondo cham piny, to ka joga miluongo kod nyinga kama watunde ni dwaro jal miluongo gi nying Jehova ni ma to nyathi Nyasaye sani biro ng'ere jotich Nyasaye mar adier mochung' kidete, mochung' gi piny, mochung' goganda mag Nyasaye kalamo kotwegi gi kola. Sani dwaro thuondi man e thim, sani ji ok nind e udi, dwaro jolweny monyono piny modhi e got ni wachni kech Nyasachwa ngima, Nyasaye ngima, Nyasachwa pok otho. Ere kaka iwinjo? Be ineno ka nitie geno kuom remo? Ondiki niya e kitabu mar Jo-Hibrania 12 matin 24 ni emomiyo osekelnwa jagach mar timo winjruok manyien. Rembe manokir oloyo remb Abel manokir noloko richo te. Gima dwarore kata igo yath, we wakir remb Yesu. Yath tuo loyo, yath jachien ok winji. Gima jachien ong'eyo en remb Yesu ja-Nazareth no, en ma en gi dwoko, en ma en gi geno ne dala moro sani, en ma en gi dwoko ne dichwo moro sani, en ma en gi dwoko mari kama intie no. Ere wach michunge e nyim Jehova mondo walam Nyasachwa? Chunyi wuoyo nang'o? Chunyi wuoyo nang'o? Kata luoro ne osemaki michako kirni kumichomo onge, moko ringo dhi dala. Dala is not safe. Wach miwuoyeni ema nyalo bedo safe ka ng'ato opondo kuom Yesu. Ma Daudi wacho niya, jal modak e tipo mar Jehova Nyasaye nyalo wacho niya, in e kar konyruokna, in e ohingana, in e Nyasacha mageno kuome. Kawuono igeno kuom ang'o? Ere gima igeno kuome? Wan gi ji mane oseng'iewo chiemo mofundo e udi, giwe ni mano gin safe. Chiemo biro rumo, tuo donjo adonja kaka nogeng' ne jo-Samaria mane donjo onge. Chiemo mane gin go ne gichamo gitieko, gidong' gichamo nyithindegi kama gino tunde. Dwaro Yesu kende. Ka ng'ato yie kuome, kata in nyako matin, kata in dhako, kata in dayo moti, kata in dhako mowe gi nyithindo, kata ibed mana chi liel maneno masira gi nyithinde, wan gi Yesu jateko ma ka ng'ato ogore kuome kawuono e nying Yesu, remo maler mar Kalvari, to en kama safe. Ere kama diringi ponde ka ok Nyasaye? Ere kama dwachom ka Nyasaye ok obedo jakorwa? Ere kar tony ma ng'ato nyalo tony dhiye? E kindeno mane timbe jo-Israel nochako bedo maricho e nyim Nyasaye mar ono, Nyasaye noketo jo-Midian mondo othunggi kama ne ginyalo chomo ne onge. Sama ne gifwenyo ni oseket wasikgi e tekogi, ne gionge nyalo, ne gichako ywak ne Nyasaye. Ondiki niya, moko ne ringo e rogo ka giwe ni kanyo safe, moko ne ringo mondo opond e gode. Gima ng'eyo kanyo ne ok safe. Wach miwuoye okinyi kama, mae wach ma ng'ato nyalo pondi. Adwaro lam kodi Nyasachwa. Kata in gi tuo mar kansa moseketi piny mayware kodi, michalo jadhoho mano kwede manie rangach bende rangach ok okonyogi ne gitimo uamuzi mondo giring gidonji gidog ir wasigu kawuono wasigu onge we waring watony kuom yesu kanye ma ng'ato nyalo gowe gin ne gidok ir jo-amon nyasaye ne pod nyasaye nokelo bwok gi kion kembelegi moriembo wasigi oko kata in kawuono kata wach mikalie kata ogoyi gi muofu kata oloro iyi dhako manyuol onge nyasaye nigi kifungu mar yawo iyi sani kata gibed wiye magwa gokinyi moa ni malo iwinjo nyako dhi ka tede maonge iyudo chwo mopogore manyuol kodi dhi kamano tedo to onge mano satan monyono piny mano dhoho wawuo kodi niya wan gi yesu jateko ma ka ng'ato pondo kuome to en gi geno iwinjo nang'o kata in ojana matin kata ibed mana kimirwa mane onyuol oko anyuola ogoni matek donjo onge dhako miyudo be kimirwa mano nyuol e simba jajela orado gi jajela wach miwuoye sani ema nyalo mako badi wach mar ono mar teko wach mar geno wach mar ngima ema nyalo mako badi ka ni malo sani ere wach ma in go mondo walam kodi ruoth ere wach ma in go jaduong' kata rangach oloro chalo jadhoho gedo onge iponde senta kech ang'o lopuno nonege ji remo noywak kidok tiparo kaka nyithiu nonegi sani gokinyi e wach miyalo en wach mar teko mar ono nyalo timo ni ono sani kiyie kuom remo mar Yesu ja Nazareth ting' badi malo kama intie kinyalo go chongi piny gaga chongi piny kinyalo mako timi maka maka ting' mondo walam kodi Nyasachwa ono Nyasachwa teko Nyasachwa nyalo gima ne osetame onge bed abeda gi yie nyalore sani kata jochiende odagi kata wiye odagi iwinjo dayo kata jochiende mag ogokni oloro ne nyiri nyasaye ma jateko nigi nyalo walam ruoth ijadiera wasepui kuom nyingi duong' erokamano yesu jateko ondike mumbi onge gima nosetami gik moko nyalo tamore kuom dhano in kendi nyasaye eminyalo gik moko te nochiw yesu mondo gik ma ok nyalre onyalre rembe manokir nowacho weche maber kata nowacho ang'o kuom dalani kata nowacho ang'o kuom kijanani kata nowacho ang'o kuom dongone e nying Yesu ja Nazareth kokalo kuom remo waseloko ataro mar dwaro ma Satan timne ng'wono kendo ne chi lielni an e dhakoni malo mak bade nyadi machielo we one ng'wono pande bwo lwanda gi nyithindo modong' go pare dichuoni ma dhako ringo weni timne ng'wono sani pare piny Nyasaye ma oa malo ka mirimbi Nyasaye olore kuom dhano kech tamruok winjo wach a malo Jehova ki ing'wono ne dhano Ipar Nyasaye nyaka jotichni amalo Nyasaye ne piny Kenya. Par jotendwa te. Ipar Nyasaye president marwa. Ipar Nyasaye nyaka deputy president marwa. Par ng'ato ka ng'ato nyaka kanisni te. Ipar jodolo magi. Pand jogi e lwanda. Nonyalore japuonj chieng'no mar Pasaka kane oketo remo e dhoot ka dhoot mar Israel kane malaika ma janek ne lworo otieno nokalo ute mag Israel kata sani mieno remo mar Yesu jateko e piny mar Kenya e dhoot ka dhoot we tuo kal gi japuonj. Erokamano ng'ama ler mar Israel, asepuoyi nyaka ne Lolwe TV iting'gi malo, management ni te ipar ni kokelo par Josephat Nyasaye, ipar Nyasaye nyaka Crispin, ng'ato ka ng'ato Nyasaye nyaka Edi Nyadwa, ting'gi malo riak, par nyaka Jafolo e piny Kisumu, iting'gi malo Nyasaye nyaka joyalo mayalo ka, ipar Bishop William Mabor, ipar Nyarewa Mbewa japuonj, ipar Nyasaye Samboy, malo Nyasaye nomedo, ipar Odoyo madichuo kiting'o gi malo riak, Tingi malo Nyasaye e higani, we wane ng'wono, we wane kikalo kodwa Nyasaye kum matek machalo kama, we wane Nyasaye kigolo Kenya e jelani, we wane Nyasaye kiting'owa malo kendo mondo ji ong'e ni in e Nyasaye. Alamo kayie e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. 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 Oho, an ma wuoyo kodu iluonga Reverend Tayubo Uko, an wuod Nyakach, Kandaria, owara ahero Yesu. Alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church, Kibra, an kaka jakwath makanyo. Kanisawa ni kod branches mang'eny kama moro ma intie. Ang'e ni piny ni kama tek ma sirikal ogo matek mondo ji kik chokre. To Nyasaye to nitie. Nyasaye pok otho. Nyasachwa pod ngima. Kamoro amora ma intie, kama iorieno, an gi nembniga mabiro miyi mondo walam kodi e simo. Pod anyalo biro kama intie kokalo kuom ng'wono mar Nyasachwa. Wan gi branch Kariobangi North, Kariobangi South kod Ruiru motelne gi owadwa Pastor Ezekiah Abuya ma wuod Mikaya. Nyasaye mondo ogwedh jalwenyno kama entie. Wan gi kanisa Mombasa motelne gi Sam Gachra. Nyasaye mondo ogwedh Dikon. Oparo yo Mogere mago jodongo mochung' gi kanisa kabisa e piny Mombasa. Otimnegi ng'wono. Par nyaka Job. Nyaka nyaka thurwa wan kod kanisa Bungu motelne gi owadwa Pastor Dana Buto. Nyasaye mondo ogwedh wuod Migingo kod kanon mar kanisa Zedekia Kasuku kod Mary ma jaode. Mago jodongo mosechung' gi kanisa Ogony kod Aroko Ben. Nyasaye mondo ogwedhu te. Nyasaye mondo ogwedh Pastor John Ndege, ogwedh nyaka Archbishop wa Emeritus Dr. Esbon Omwando Njera kod Archbishop mar kanisa owadwa Jafeth Onyango Akong'o, ogwedh jo Nyamkebe, ogwedh jo Ahero nyaka Rabuor, otimnwa ng'wono mang'eny. Kidwa biro kama wantie e yor simo, wan kamoro ni Kibra, ka in town mar Nairobi ka, ikawo gari Railways namba 8 keli kamoro ni Karanja, kilor Karanja kanyo kama wachokore ni Raila Education Center bute kanyo. O namba ga inyalo yudago ka ibiro kanyo en 07 27 38 54 24. Namba minyalo yudago en 07 37 07 27 38 54 24. Namba na machielo en 07 34 434 156. Ka Nyasaye otimoni ng'wono, go nembni gago, wanalam kodi Nyasaye kama intie ba anyalo chope, nikech Nyasaye pod otimonwa ng'wono. Nyasaye mondo ogwedhwa kama wantie, wan gi jodongo matimo counseling, mine mapuonjo dak kod jo youth, deliverance team be nitie. Nyasaye obed kodi, wachak waradi chieng' wuok tich mabiro saa 12 nyaka 12:30. Shalom.